Riwruok mar nases kod nyamrero ma pacho ka obuogo bago ng'anyo kochakore tarik 13 dwe mar achiel higa mabiro kapo ni sirkal orem chopo dwaro maggi moriwo ndiko e tich e yo mongirore nases 2,700 mosebedo katiyo e yor orak chakre higa mar 2020. Riwruokno bende ywak ni sirkal mamalo kaachiel kod 10 counties oserem keto e tim winjruok mane gichweko gi mar higa mar 2017 kama ne giwinjore ni nases onego med kwan omenda balang' michulo negi. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. Midhiero koro medo luoro sekta mar thieth e pacho ka riwruok mar nases kod nyamrerwa Kenya National Union of Nurses and Midwives obuogo bago ng'anyo dwe mar achiel higa manyien ka giywak ni sirkal osejwang'o nases kuom kinde malach. Riwruogno kokalo kuom jagoro margi Panyako ywak ni nases mane ondike tich mondo okonye tego chenro mar chiwo thieth e nengo moyweyo UHC pod itiyo e yor orak kata obedo ni mano en ataro mar chik. We have given specific industrial actions to all county governments which will begin most of them on 13th of January. And one of the main issue is to have the universal health coverage nurses converted into permanent and pensionable. Approximately 2,700 nurses were employed during this program on contractual terms. The nurses have continued to serve. This is now the 5th year, which clearly contravene the employment policies and principles of the government as instituted in regulation of 2016. Panyako bende wacho ni gino maduong' ma bende omiyo giluongo ng'anyo margi en rem mar sirkal ahinya to 10 counties rem keto e tim winjruok mane gichwe kokgi mar higa mar 2017. We also have a return to work formula of 2017, an agreement that has not been honored by the government, where nurses are supposed to get an increment of nursing service allowance from the current 20,000 to 30,000, get a uniform allowance from the current 10,000 to 25,000. That agreement has not been implemented. Kata obedo ni sirkal mamalo ne ochoro malo e ngas mar telo nases moko, riwruogno ywak ni 10 counties pok ochoro e ngas mar telo nases matiyo e ute thieth mag counties, gino momiyo gichiwo notice mar ng'anyo ne 10 counties duto 47. We have issued and we continue to issue strike notices to all 47 county governments. Promotions in the county government has remained a major problem. Nursing has not been recognized properly as a directorate. When it is properly anchored in law, in Health Act 2017, stipulate that there should be a directorate of nursing services. Kaluwore kod riwruogno, sirkal noketo tenge omenda bilion 11 ne nases e pachoka, kata kamano, gilieko ni moko kuom omenda go ne olal e yor mibadhi. 6.8 billion for gratuity, 4.6 billion for contract. When you put all this money together, it's 11 billion. We are also aware that there was other money that was budgeted for this group of health workers, including nurses, that has grown legs in Afya House. Nases mapachoka koro yango ni giikore mar bedo e mesa kod sirkal mondo gipor wach, kata kamano ng'anyo margi to giwacho ni biro dhi mbele nyaka chop dwaro maggi duto. We are ready for dialogue, but the dialogue must only lead to one thing: conversion of nurses on contract to permanent and pensionable. We have had a meeting with the Principal Secretary for Professional Standards this morning, and she has given us another meeting in January 6th. But as we address, the nurses at the counties will be on strike from 13th. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.